Tend kaunti ma Nakuru kokalo kuom bad migawo mar thieth ogolo lipot mar muoch mar tuo nyaldiema e kauntino. Lipotno yango ni migawo mar thieth noliek ne cases 2 mag jogo mane ichich ni ne nigi tuo mar nyaldiema tarik 19 dwe mar 10. Wachore ni ji ariyogo noyuoro nyasi mag arus e gwenge mag Limuru e kaunti ma Kiambu kendo ne gichako bedo gi ranyisi mag tuono. Ji 6 mamoko mawuok e familia achiel e gwenge mag Naivasha bende wachore ni noyuoro e nyasino. Tend kauntino bende oyango ni chenro mag fwenyo jotuo osebed kitimo ka tarik 28 dweni ji 5 noyangi ni nigi tuono. Chakre tuono muoji e kauntino, sub-counties ma Naivasha oseyud gi ji 4 ka tuono gi tuono ka koro Nakuru North osendiko ng'at achiel. Bende kwan ji maromo 28 oseketi e nonro ka ji 4 nyoketi e nonro e seche 24 mokalo. Tend kauntino kokalo kuom migawo mar thieth okwayo jodak ma kono mondo oritre gi weche mag ler kaka yo achiel mar gayo landruok mar tuono. Pim kod thieth mar jotuo bende dhi nyime ne jogo mosebedo gi tudruok kod jotuo ma bende oketi e nonro.